Ramogi TV. Chenro mar reso jogo mane oyudo masira mar yie mane onimo e nam Baringo dhi nyime ka nyaka sani pod imanyo ringre ji 6. Masira no nyojuko jopuonjre ma yangore ni nyo odhungore e yie ka yamo mapek nyong'elo yie gino. Ng'at achiel to ne oyange ni owito ngimane ka menyo pod dhi nyime. Eric Ounda nigi ler mar wachni. Ne en wuodh ojende ma Baringo mane oriko dhi e kanisa. Kata kamano, wuoth ne ok ochopo to ka yie mane gintie nimo e nam Baringo. Yieno mane oting'o jopuonjre maromo 23 mag skund sekondar kod klas 8 ne oriko nie wuoth kochomo dho wath ma Kokwa e yor Lamo. Kata kamano, masira ne oneno toka apaka mager ne ogoyo yiegi kendo kelo masira. Ilikuwa ni mafunzo ya vijana vile jinsi kijana anaweza kukaa katika nyumba ya Mungu. Sasa walikuwa wanakuja kufundishana na pia kuja kuelimishana kama vijana na jinsi ya kuendelesha hii maisha ya Kikristo na pia maisha ya masomo. Koko mane gigoyo ne omiyo yie mane nitie machiegni biro mar resogi. Maromo ji 16 ne oresi ka ji 6 to ne onimo ka menyo margi pod dhi nyime. Ng'at achiel to ne owito ngimane. Tend obila ma Baringo to ne olero ni yieno ne oting'o dhano mokalo kwan ma owinjore gi chik. Gino mane omiyo oloko ji e pi. Upepo jana ilikuwa kali sana. Kali. Sasa mpaka nguvu nashinda meli. Wakati meli inapendoka karibu nafika tu, watu nakimbia island kusaidia hao wenye boti nyingine. Msichana mwenye ameaga dunia ako form 1 Kimale. Na ako na miaka kijana ako na miaka 16 na msichana ako na 14 years na huyo ameshaenda. Na namba 3 ako na 12. Alafu huyo mwingine mdogo alienda tena nimepoteza yeye ako na miaka 9. Jaod bura ma Baringo South ogolo kwayo ne sirkal mamalo mondo oket chenro maber mar konyo masira machalo kod mae e seche ma gitimore. We don't have ambulance in this lake. We don't have the enough facilities for saving life, like the life jackets and the other equipments. You can't compare here with what is happening in Lake Victoria and Mombasa. Mae timore ka yieno to oseyudi ka jomenyo to oyango ni auka mager kod oula mapek pod omono gi timo tijno mar menyo e yo mapiyo. Eric Ounda, Ramogi TV. Riwruoge 3 mag jochiw thieth